Chenro ber ne rowere nikech king'iyo piny masani iyudo ka rowere nigi challenges mang'eny ma samoro diere ma koro luorore. Koro kwapuonjo rowere wach kungo pesa ka wachako chon kapod gitindo, kendo wamiyogi weche manyalo miyo ging'e kuonde mantie kama ginya yude ohala, opportunity ma ginya ng'eyo mantie mar rowere, to ginyalo ng'eyo kaka inyalo yud pesa, kendo pesa moyudo matin ni okungo. Nikech oko ka nitie weche mang'eny. Nitie joma nyalo temo rowere gi laini mok ler, laini mabiro keto gi e shida korka weche mag sirikal. Koro nyaka rowere nyaka mi weche mabeyo manyalo miyo gikungo pesa mondo ging'e chon kendo gikung pesa margi mondo mbele ka ndalo mabiro gibed maber e laini mar pesa, gibed gi mwandu. Puonj mag keto mag kungo pesa wang'eni piny Kenya kae sani odok chien matin nikech kaluwore gi report manogol gi jo IMF Hamis ne wacho ni pod wan chien pod wan chok Uganda gi piny mar Tanzania. Mano ne higa mar 2021. Sani wan higa manyien mar 2024. Iwo ni puonj mag weche mag pesa kata kungo pesa sani be osemiyudo kind rowere pacho. Wasetemo nikech king'iyo riwruok mar East Africa ka omiyo wach matimore kamoro nyaka chop kamachielo. Koro king'iyo line kata mar Post Bank ma East Africa ka oriwore te e bwo duol moro ni ASBEA, Association of Savings Bank of East Africa. Koro ka giromo to puonj kaka joka nodhi mbele wayudo, to kwa biro kato wambe watemo mondo adopt gigo. Itero wach saving education, wach mar somo mar savings ni mar kungo pesa. Itero na nyithindo mathindo e school mondo gichak pocket money matin momieno ong'ini adi monyalo keto, to biro neno ka pesa no dongo koneno. Kuonde ma gitime sports, kidhi e universities gi kaka Kenyatta University, ka gibedo ga gi action week margi, to samoro gikwawa kony, to kama gikwawa kony mwamiyo gi kony mondo wach gima gitimono odhi maber, to gimiyowa nafas mar be wuoyo gi jogo. Koro nafas mwayudo mar wuoyo gi kijendegi gi roweregi mwamiyo gi wach mar savings mondo gime ging'e ni gima kama dhi mbele, mondo gikung pesa mondo ndalo mabiro gibed joma nigi pesa margi giwuon. Ang'in achiel kuom puonjruok ma bende umiyo rowere en mar ni atamalo 50 kete gimoro, atamalo 30 kendo kete gimoro, kodong' kendo atamalo 20 kendo inya kete gimoro. Lerina nena rowere makoro nene TV ni sheria mar atamalo 50 30 20 utiyo nade? Ing'eni rowere samoro wacho ni kano pesa tek nikech pesa tin. Pesa matin gi mang'eny onge. Pesa ma in go ni kata obed mana 1,000 kata 2,000 tipango ne tich. Iwacho ni 50 ewi 100 watim go gik mochorore ni nyaka atim. Achul ot, achul pi, achul stima, ang'iew chiemo. Ae 30 maluwe ni anyalo ng'iewo go lewni. 30 ewi 100 ang'iewo go lewni, anyalo yudo kata maber ambe aneno go Kenya, awuotho matin nago tourist. Abayo matin. Ae koro 20 modong' ni ema koro achulora kenda, nikech ing'iyo 50 michulo ot, michulo pi, michulo stima, ming'iewo go chiemo, en pesa mawuok dhir ng'at machielo. Koro en pesa ma kokowuok to dhi adhiya kamano. 30 maluwe ni mabi ng'iewo go lewni, idhi go e bayo kidogo, idhi go kata miel be, ma be dhi ne joma moko.
Koro 20 modong' ni ichalo ng'ama ochulore nikech mae miketo mibiro ng'iewogo ndalo mabiro mbele. Koro onge pesa matin. Kama tinene ipogi owach ni ikawe ni en 100 wi 100 sulu. Koro 50 wi 100 iketo gimochunore. 30 wi 100 iketo gima be nyaka dhano dwaro mar dhano be nyaka bed kanyo. Nyaka irwakri, nyaka itweri. Nyaka itweri maler. Ibe nyaka ibed ng'ama nigi kama ji nitie. Ae 20 modong' ni koro ichalo ng'ama ochulore. Nikech an ikete kando maka gimoro motimore ma emergency kata motimore mbele ka, to nitie kaka inyalo konyori kendi. Makoro sani wan e juma mar Global Money Week, makoro sani bende ing'iye piny mangima. En wach mane matut ahinya makoro inyalo nyiso rowere mag piny Kenya kae kaluwore gi weche mar kuno pesa? Wach ma wanyalo miyo rowere ma Kenya ka en ni king'iyo gi theme mar Global Money Week, giwacho ni kung pesa ni, protect your money, then secure your future. Kung pesa ni mondi mbele ka obed maber. To theme ma kamano obedo nikech iyudo ka nikech youth onge gin joma tindo mapok oneno mang'eny. To kendo samoro pok giyudo somo mar wach pesa, mar wach kungo pesa. Iyudo ka yot mondo ng'ato olal gi pesa neni. Samoro pesa no tiyo ne matek. Iyudo ka ng'ato olal gi pesa neni nikech ikelo ne schemes moko ni kitimo kama to pesa ni biro wuok mang'eny. Pesa ni dhi medore ni nyadiriyo, to gima kamano onge nikech dak ipenjri to ng'ama promise ni pesa ni dhi medore nyadiriyo ni enta dak ere mare, dak omede mare. Koro mae kama youth kidogo rowere kidogo lal, nikech ng'ato chiki ni gini biro medore kata dipar. Ng'ato samoro oro ni barua, samoro en gimoro ka invoice or ni email, to kiyawe kama to e kaka gidonjore e email mari. Koro links mang'eny gi ae. Kata moko be indiko ne rowere ni landlord to pok owuoyo kodi, to nyisi ni landlord ing'eno oloko account. Ogolo account mar rent kuma nyocha chule cha kata kikuchule gi simu, koro chulure account ni. To kipenjri in ioro pesa. Pesa cha kioro to jaka golo gi simu sana. Koro mage omiyo theme mar higa ni en gima owinjore. Mondo itho ng'e ni kata kitimo savings to jaka be ng'i kaka inyalo kungo pesa ni kik jo mienda gi lal kode.